Nya kora mugajuanga entarika deka dwe marabirio higa mara lufario prario kora dek arwake chenro mara Migago kamugro keloni weche manyien mayudore e pacho kae kora magoma bende matimre pewe maga tukika bende nodichieng manyithindo dokie sikul ka wabrong'io chala mara apaya to mokwongo magi weche mamiyo pek odiochieng makawuono. Jolop joten migepe rito ng'eyo ng'eto mar doho kawuono ka lemo margi chik opuodho kata oyo. Maombi yangu kwa wale ambao wanapanga hizo migomo ni kwamba tuketi chini tuongee. Jodito mag Azimio la Umoja osingo ni ok dog chien chenro mar bagoromo mar sabasaba mar kwedo kanga mar sirikal keto tim chik manyien mar omenda. In case of any alarming, rest assured we'll stand by you in full force. Riwruog jopuonj nata dwaro ni sirikal ojiwo arita ni jopuonj matiyo e kuonde ma arita kwe ok osebedo maberie. Machegni nya kora mugajuanga inyalo tudri koda namba mara ria deka uchiel nono kata Twitter marwa @Ramogi TVKE @James Opondo Sina. Machegni nyinga en James Opondo. Doho mamalo igeno ni dhi golo ng'eto e wi ng'ur makwedo lemo mar jolop joten migepe ma yande wal kod jatend piny Kenya William Ruto kendo chamo muma mar apisi. Doho yande ochungo apisas go kik chak tich nyaka chop winj ng'ur ma nyocha ochwal kendo ng'adi ka bende lemono opuodhi gi chik. Ng'eto mar jang'ada buche Hedwin Ongudi doho ne ochungo gi chako tich kata yudo sara kod balang nyaka burano winji matieki. Moko kuom jodito e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya osingo telo ne jopiny e kwedo kang' mar piny owacho keto itim chik mar omenda ma higa 2023-2024 kotelnegi kod gavana ma Siaya James Orengo kod jaod bura ma Rarieda Otiende Amollo. Jotelogo koni gidhi ibago ng'anyo mar nyiso sirikal dwaro mar jopiny e kindeni mangima medo ridore kendo nengo mwandu medo mana idho ka giloso e kinde alama e kanisa mar St. Paul's Alehanda e kar chung' od bura magem magikoni en gimalit ni piny owacho ng'ado atamalo 1.5 mar osach jopiny ni dhi e gedo mag odi kindeni mangima medo mana ridore. Na mishahara ya wakubwa zinaenda juu. Kwa hivyo serikali hii si ya watu wadogo. Serikali hii ya Kenya ambayo inaongozwa na Kenya Kwanza ni watu ambapo wamehujumu uchumi ya Kenya na wanataka kuendelea kuhujumu uchumi ya Kenya. Kwa vyovyote wamehujumu uchumi ya Kenya. We want to say without fear of contradiction that Kenyans must stand up and fight for their rights. I'm already leading a team of lawyers in court, and we are reporting on Tuesday. We already got temporary orders. We want to confirm it. Because if the law must take its course, then that finance bill must fall, and the prices of everything must fall. Moko kuom jotelo mawuok e kar chung' od bura ma Thika odok ne sirikal e wi chik mar osuru ka gikoni piny owacho kodino rode mag mibadhi to sirikal dhi goyo kang' mag dongruok makare. Bende giseyo chenro mag ng'anyo mochan bagi kod tend Azimio ka gikoni ng'anyogo biro duoko chien dongruok ahinya to ka ketho mwandu bende obedo nyalo kelo midhiero ma inyalo ne e kindego ma ng'anyo dhi nyime. Kotelnegi kod David Ngari gikoni owinjore ochuogi chik moro manyalo ng'wano ji matemo kwepo osuru pacho ka. Joditogo bende okwayo twak e kind ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto. Waweza kufikia wale watu hawakuwa wanatoa koti, hawaweze kutoa kwa njia ya utaratibu.
hizo pesa kama watu wa Kenya tungependelea kwamba isipotelee kwa mfuko moja ya mtu moja. Tungetaka pia hiyo pesa itumike katika Kenya kujenga shule, kujenga barabara zetu vizuri na hata miji yetu mikuu. Maombi yangu kwa wale ambao wanapanga hizo migomo ni kwamba tuketi chini, tuongee na rais, tuongee na serikali ya Kenya Kwanza na tutatokea na suluhisho. Lakini tukifunga biashara, wewe unasema unatetea Wanjiku na huyo Wanjiku watalala bila chakula. Mimi pia ninasikia kukuchukia kwa sababu sitapata pesa Tuesday. Kwa hivyo achana na hizo migomo. Kama Laila angekubaliana na yeye wazongeshe wananchi ama ili kazi iwe rahisi, tungefurahi sana. Sababu kupenda kwetu ni nchi iendelee mbele. Kupenda kwetu si ati nchi isimame kama venye imesimama, vitu vimepanda, mali imepanda, chakula imepanda, hata mavazi ukienda kwa kununua mavazi iko juu. Moko kuom jodolo mathika e kaunti ma Kiambu kwayo doho mondo olok chungi ewi wach chik manyien mag omenda ma higa 2023 mondo sirkal obed thuolo mar choko osuru mar tayo piny owacho. Jodologo koni chike ne olu kaka dwarore e kalo parono kendo ni doho ok owinjore yie ti kodgi kod kweth maketo piny owacho tesre dwoko chien okenge mag lokruok ma Kenya Kwanza osechako. Doho yande ogolo chik mondo chung mondi chako tich kod chik manyien mar omenda ma nyaka bing'ad bura mane omaki kod Senator Mabusia Okieo Mtata. Ningesema tupatie Mheshimiwa Ruto nafasi yake afanye kazi. Hata mtoto hasaliwi na akakula. Hata yeye apatiwe wakati, tumpatie mwaka mwingine na hii finance bill tuone atafanya nini. Akishindwa sasa hapo tutaongea, lakini wakati patieni Mheshimiwa Ruto nafasi ya kufanya kazi. Watu wote walipe kodi. Kwa sababu hakuna vile nchi yetu ya Kenya inasasimama bila watu kulipa kodi. Kwa sababu isipolipa kodi watu wasimama aje, hospitali zitaendelea aje. Tusipolipa kodi problems zitaendelea kukua mingi kwa nchi zetu, na tutaendelea kucomplain kusema hospitali hasina madawa, barabara hasitengenezwi kwa sababu hakuna njia nyingine. Tumetoka mbali na tunaenda mbali, na bila mpangilio wa fedha ambazo zinahitajika na majira ambaye yako mbele yetu, mambo mengi yaweza yakaharibika. Huu ni moyo wake Mungu ambaye uko ndani ya president wetu. Hivyo tukikumbatia ni kwamba hata nasi tutakuwa na furaha. Lisha ya kwamba janga, lisha ya kwamba shida ambazo zitakubatiana nano, lakini tutafurahi pamoja tukiona mahali serikali yetu imetufikisha. Hivyo hata vile koti imesimamisha hiyo bill, sioni kama ni vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu tusipolipa kodi na tupatie rais wetu nafasi, hatuwezi kufikia ile goal tunataka. Kaudhi nyime gi weche motudre kod dok mag nyithindo e sikunde mopogore yudo ni jopuonjre e boma ma Migori yudo midhiero mar chopo e sikunde gi bang' yweyo mar dier tam kata mid tam. Yangore ne yudo nyamburko matero jopuonjre e sikunde obedo matek kaluwore gi nengo mauta ma ni malo. Jakom tesend nyamburko ma Migori Jared Abuya olero ne jopuonjre ne ochako chopo e tesende go okinyi ma kawuono kata kama thothgi pod okwamo. Weg matatu medo nengo wuoth gi atamalo 30 mar chopo dwaro mar nengo manyien mar mauta masani omedore kendo orocho ohala magi. Hali si vizuri sana kulingana na
vile sasa watoto wanarudi shuleni hapa tuko na jamu kubwa ya watoto, stage imejaa, magari hakuna, na tena fuel imepanda juu, gharama pia ya nauri. Sasa kuna ndugu yangu nilikuwa narudisha Eldoret anasoma huko, tumepata bei si kawaida vile ilikuwa ile awali. Sasa pesa yenyewe ndio tusindikize watoto mpaka shule hakuna. Pesa yenyewe tunaenda kulipa karo ya mtoto hatuna. Sasa tuko inchi gani? Tuko Rwanda ama tuko Tanzania ama tuko inchi gani? Ukiangalia hapa awali tulikuwa tunaweka mafuta kutoka hapa mpaka Kisumu, tulikuwa tunaweka mafuta ya shilingi 6,000. Saa hizi kitambo uende utoke hapa mpaka Kisumu utaweka mafuta ya shilingi 9,000 ndio uende kwenda na kurudi. Sasa imefanya wenye magari wengi wakatoa magari zao kwenye barabara. Nauli lazima tuongeze kwa sababu mafuta imeongezeka. Usipoongeza nauli, hiyo sio biashara. Kwa sababu bei ya mafuta bei ya nauli imeongezwa, abiria pia wamepungua. Kanisa mar Anglikano kwayo Migago mar apaya kod wuodhe mondo gol geche ma ok ni kare apaya kaka yor keto lai malongo mar tieko masira mag apaya. Kagiloso e kanisa mar St. Peter's Cathedral bade Manyien e kaunti ma Embu, jodolo kwayo apisas mag ndara mondo bed akicha mar rito kaka wuodhe chalo e apaya. Kotelnegi kod jadolo Moses Masamba gikone weg matatu mag jowuotho bed motang' kendo olure gi chike mag apaya ahinya to ikinde ni masikunde ya banka oyweyo ma adundo. Ni vyema madereva waweze kuwa makini barabarani, na askari wetu wa traffic, jamani, muweze kuwa makini zaidi na muweze kumakinika katika utendaji kazi wenu. Tupunguze yale mambo ya kuweza kuruhusu magari ambayo hayafai kuwa barabarani kwa sababu ya kupewa mlungula na vitu vidogo vidogo. Tuondoe jambo hilo ili kwamba barabara zetu ziwe salama na hivyo tuweze kulinda maisha ya wananchi wa Kenya. Yangu ni kuuliza serikali iweze kuweka mkazo kabisa magari yaangaliwe inspection, na pia hiyo ingine tuwe watu waangalivu wakati wanaendesha gari na wasipepe overloaded. Na kuna wengi ambao walipoteza maisha yao. Ilikuwa wakati pia kuombea majamii hao watu na kuomba pia mandriver wale wanaendesha magari wachunge, waendeshe vizuri wakijua watu wanapepa ni watu wa Mungu. Tunajua leo kesho siku nyingine wanafunzi wanarudi kwa mashule. Tunaomba mandriver waweze kuendesha magari sawa sawa ili hao wanafunzi wafike kwa shule. Riwruok mar jopuonj nata bade mamandera koro dwaro ni sirikal mondo teg arita mar jopuonj matiyo e gwengego mondo mi chenro mag somo odhi mbele maber e alwora no. Kagiloso e romo mar riwruok mar higa e boma ma Mandera, jalup riwruogno Hussein Hassan owacho ni onge mar arita keto somo kuma tek kendo keto alwora ne jopuonj mamiyogi rengo. Omedo ni kaunti no nigi nok mar jopuonj maromo 2,000 e sikunde 300 mag primar kod 550 mag sekondar, ka okwayo riwruok mar TSC mondo ondik jopuonj or e kaunti no. When I was a principal of Rakaba Day by national literacy, whereby we train the probably you are in an area that is safe, but by virtue of one thing is mentioned somewhere, kindly don't desert your repetition of working. Just work well. In case of any alarming, rest assured we will stand by you in full force. This one tutaambia serikali wa evacuate our teachers, they are reported relocated to town. Lakini mahali, we need you, you are our brothers. Musikubali ati because you want to go to Kisii, ama you want to go to Kisumu, ama wataka kurudi Ukambani, musituache tafadhali kwa shida. We are Kenyans. Ama nani?
What is reasonable tunatoa. Ile mahali tunajua walimu hatari maisha yako hatarini tutatoa. Ya kora mgojonga ka yo madundo kapo kodhi yo adona somo tu ka aneno kacha Ramogi TV and Pastor Omondi otiche mar game onyinyore wachona mos ne ak Bishop Odhiambo Gura gi Jagoro Samuel Atonga ma nitiere wachoni mos na bende Omolo Olongo. Ramogi TV an oko Joshua from Asembo Kale wachoni oneno Ramogi gi mama ne Evelyn Oko ko wachoni jo Kenya duto nigi ratiro mar dhi eng'anyo mano pache. Ramogi TV ko benane aneno kacha Kolnelo Omondi owach kuwuok Kwala wachoni oneno lendo yorno makare kendo wachoni ng'anyo onge tiende nikech piny tek kendo rowere biro ketho mwandu mag ji. Lewis Ward Awasi Boda wachoni okia pingo Ramogi TV kendo weche manyien chopo ne yorno makare kendo aneno kacha Lewis aneno Joel Oduor wachoni okia pingo weche mikelo ne achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Waneno waka entiere e Ruiru benda neno kacha Ami Onyango wachoni osebedo piny kendo oneno weche manyien mikelo ne kokalo e Ramogi TV. David Hale wachoni entiere kadem kendo odonjo e wang' sa kendo oneno Ramogi TV e yorno makare. Ruth Owino wachoni oneno chenro mar Migago ka entiere Kasarani Mwiki ka director mara nyisa ni koro we wakao yue madundo ka waduogo to pod wan kod weche modhuro kikri mabor. Masemana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma oake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saparo dhiambo nyaka sapar gariyo. Riuri kod wakiny e penj laktar. Chenro makawuono sironwa kod Equity Afya. Ani luonga ni Dr. Dan Odhiambo to a practice Kisumu County kae. Sana Equity Afya. Daktari vipi monwa kaka iluoko lak mabende wanyalo wacho kacha ni tooth scaling. Chik mathieth wacho ni onegiluok laki after gimoro wacho ni 3 months. Penj laktar sapar gariyo dhiambo kik bai. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka be lo nyaka nyethe jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama gima wuok e pinje maoko itoni kia kato koro Paris gi twak mamulo rowere gi oganda duto mana kuom nyithindo ma neno wasani winjane janyuol janyuol ngima maber ahinya timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber yude danje maliet inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talata brogoni studio kaendi mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Pur mar maua pidho jamni magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Igemo jopur iluongo ne janeko.
Kawafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyien to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher, pile pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno. E Ramogi TV. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo nya kora mogo jwang pod wantiere chenro mar Migago kawdhi nyime bedo ni jopuonjre e kar tiegruok masi galagala kanyakla kod riwruok mar oganda ochako chenro mar choko taulo mag ria maromo milion 10 mondo gichiw ne nyiri sikunde mopogore opogore ka giloso e boma ma Kakamega. Seche mane gichako chenro no giwacho ni ne gikawo okang'no bang' fwenyo ni thoth nyiri nigi chandruok e nyiewo taulogo mag ria ahinya to e sechegi ma chumio idho ka bende gidwaro chako pidho yien riwore e ng'wech ka achiel gi mag ndigni ka achiel kod uso sede mondo giting' malo chenro mar choko taulo. Kata kamano gidwaro jo Samaria mang'won mondo chiwre e konyogi chopo chenro ni mar nyiewo taulo mondo omi gichop kwan ma gidwaro mar milion 10. We are undergoing hardship economically. When I sat down together with my team, the committee of Benofla Solutions, we were trying to imagine if at the moment a parent can be given an option between paying school fees, offering shelter, then food, and buying her daughter or his daughter a packet of sanitary towel. I'm sure that parent will opt to buy food and school fees now that there is these hard economical times in the country. We want to invite the general public, any volunteer partner to come on board so that we can realize our goal of mobilizing for 10 million sanitary pads and distributing the same to the schools around Western Kenya, from junior secondary school to the high schools. We've come
as youths to ensure that the girl child, who is our major concern at the school level and also at the community, is well provided with a conducive environment when it comes to learning, so that there is no hindrance when it comes to getting education. We hope and also support this initiative through our models, through the school, and we are also going to call upon other students who are going to chip in and also support this initiative of 10 million pad drive. As much as we are trying to empower girl child, it's high time as the society we also do gender balance, because we need to make sure we are raising a society that a boy child will mind about a girl child and the girl child will mind about the boy child. By doing so, I'm sure we'll have a very productive generation. Jopuonjre kaunti ma Laikipia mayandore yudo thuolo mag donjo e kuonde tiegruok mag mbalariany nikech onge mar omenda, koro yudo thuolo mar somo bang' grup johala moko yawo kar tiegruok ma chiwo thuolo ne jopuonjre mondo tiegruok e tije lwedo. Kar tiegruok no ema koro gidhi tiyogo e neno ni onge japuonjre madong' oko mar somo kendo neno ni sombgi odhi nyime. Jochan chenrono wacho ni gitimo kamano mar chopo dwaro mar somo mapod okwamo Laikipia. Migago mar somo e kaunti no jiwo jonyuol ni omak motegno chenro no. Mwanafunzi ambaye hakuweza kwenda high school, hakwenda kumaliza primary, anapatiwa skills ya aweze kujiajiri na kupata kazi ambayo inampatia pesa ambayo ataweza jimudu maishani. Ningeomba kwamba hata ingawa tunadhamini degree, tuhakikishe kwamba wanafunzi ambao hawakuweza kwenda university wamepata skills kama ya kinyozi, kama ya saloon, ambayo inamwezesha kujiajiri wakati yako nyumbani. Laikipia Skills and Talent Training Institute ni shule ambayo imeanzishwa hapa Laikipia kuweza kupatia wanafunzi wa Laikipia walio na uwezo na wasio na uwezo skills zenye zinawezesha kupata ajira na pia kujiajiri, ndiposa tuweze kufukuza umaskini Laikipia. Tunaangazia kuweza kuweka partnership na institutions zote zenye ziko Laikipia zenye zinajali kesho ya vijana wetu, ndiposa tuweze kufukuza hopelessness and helplessness among our students, our youth who are in the community. We are planning to work with the government since we have been registered like a non-profit technical institute. Tutakuwa na scholarship program yenye tutawapatia wale watoto walimaliza shule na wakupata uwezo kwa sababu ya ukosefu wa pesa, kwa sababu wazazi wao hawana uwezo wa kuwapatia masomo. Tutapata na serikali zetu tuweze kuwapatia matumaini kupitia skills. Jopura Bukado e kar chung' od bura mag Tundu North e kaunti ma Kiambu oyudo lal maduong' bang' jokuoge donjo e puothegi kendo pono olembegi. Jokuogego yangore ni donjo e puothe e dier otieno kendo pono olemo ma bang'e to giuso. Jopurgo ywak ka giwacho ni kuono itimo kod ojende matindo mawuok e gwenge manie alworano. Chuno ni jopurgo jiwo arita gin giwegi mondo mi kik gimed yudo lal. Na ile shida ambayo tuko naye hapa sana hasa kwa hii avocados ni wizi, and even apart from avocado tuko na macadamia, na hata macadamia wao wenyewe zena wanajia na kushuna usiku, wengine ni mchana. Na kitu very funny enough, ukimukuta akiwa ameweka kwa chondo au kwa kikapu ile ambaye mwenyewe anachukua, hata mfukuze na mnawani anaenda naye hawachi. Tunachoka na hii kugojea waizi. Sisi usiku haturaragi. Waizi avocado wanatuchokesa kabisa. Usiku tunarara tukihakuka. Tunarara atuoni usigisi.
Tukisikia panya na panya huko kwa kabati nywe, tunastuka, tunafikiria ile avocado inakuja kusukuliwa. Sasa mimi ningeomba serikali ihakikisha ya kwamba kuna sheria ambazo zinalinda mkulima. Tumeona ya kwamba kuna cartels ambao wako kwa kahawa, wako kwa majani chai. Sasa hao makartels sasa wameanza kurudi kwa hii tunda la parachichi ambalo liko na pesa mingi sana. Kwa hivyo kutengenezwa sheria ambazo wale ambao wanafanya hii biashara wamepewa vyeti ambazo zinaonyesha ya kwamba hao ndio harisi ambao wakununua hii tunda la parachichi. Ka wadhi nyime ni luoro koro nitie kaluwore gi medruok e kwan mar nyithindo ma ong'ol miwito e kar dak ma Juja, kaunti ma Kiambu, ka nyithindogo koro ichichgo ni yae pinje ma libamba. Laktar Marion Murumi Karimi man koda kar jot mar nyithindo mong'ol ma onge miechegi wacho ni kwan nyithindogo koro medore ka thothgi gichich ni wuok e piny libamba ma Tanzania. Laktar Marion Masani ni kod nyithindo maromo 177 man kod ng'ol mawuok e kuonde mopogore opogore. Wacho ni nyithindo ma ong'ol go ithoro tiyogo e yore marach ka jomoko tiyo kodgi e yore kwecho e apeini. Nowuoyo e kar lamo ma Worldwide Ministries e kar chung od bura ma Juja kama nobagi nyasi mar goyo erokamano bang' kano sidhne ogudu gi mbalariany ma Breakthrough International Bible University kuom higni 17 mosebedo korito nyithindo ma ong'ol. Jonyuol koro kwa mondo kik pande nyithindgi ma ong'ol to kamano gitergi e sikunde ma opogore opogore. Kwa watoto ambao wako na ulemavu, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho tumechokiona ni kwamba wazazi wengi ambao wanabarikiwa na watoto ambao wako na ulemavu wanakosa ile tunasema capacity. Unajua mzazi akipata mtoto anatumaini mtoto ambaye atakuwa kama wale wengine, lakini hawa ambao wako na ulemavu wazazi wanakosa kukuwa na ile capacity ya kuweza kumtake care. So unapata wazazi kuna cases mingi sana za neglect, abandonment na cases tofauti mpaka defilement ya watoto ambao hawawezi kujiweza. Hao watoto wamepitia mateso mengi na ndiposa wanatupwa kwa mitaa, na kwa sababu wale watoto tunachunga sisi wanarokotwa katika mitaa ambao tunaletewa na tunafanya kitu inaitwa rehabilitation, na tukimrehabilitate tu wanakuwa watoto wazuri. Na hiyo challenge ni kwa sababu wazazi hawana njia ya kukaa na hao watoto. Kiomba pia kama serikali inaweza kama hapo na rehabilitation institution in the counties, in the sub counties. I advocate for that. Ili kwa hao wazazi at least wao wanapata mahali pa kupeleka hao watoto, alafu jioni wanaenda kuwachukua na wapate pia kutembea kwenda kutafuta riziki ya watoto wale wengine. Kuna haja kubwa sana ya serikali kuingilia kati na waweze kusaidia wazazi walio na watoto walemavu, na ili waweze kujisikia kuwa hata wao sio, they are not exceptional, wanaingia na kufanya kazi ya wanaingia katika shughuli zingine kama mtu wa kawaida. Lit kod kuyo koro kwako gwenge magi chonjo e kar chung od bura magi Shugu e kaunti ma Kirinyaga bang' jago moro nego jaode ma jahigni 40 bang' chopo e ode saa 4 otieno kendo fwenyo ni jaode nouso oganda ka ok onyise. Jagono nomaki gi obila manotere nyaka e tesend obila maki e Kirinyaga kama koro geng'ne ka obila koro osechako timo nonro e wi nek ma kamano. Report yango ni achijno ne odonjo e ode e kar saa 4 mar otieno kendo monjo min ode wira ni ouso oganda ka ok omiye thuolo. Nikatoka kwa gate venye nilisikia kuna makelele nje, nikapanda mpaka hapa juu kwa majirani, kwa jirani wangu, na ndiposa nikasikia wanaulizana maharagwe. Kaulizwa maharagwe umeuza wapi, na sababu hiyo mtu mwenye aliuana ni mtu anakuwa na fitina, sikuweza kuingia huko. So jirani mwingine akakuja hapa, nikamwambia tuingie, kaniambia anaogopa huko kuingia sababu ile fitina hiyo mtu anakuanga nayo. So ndiposa mimi nikakuja nikarudi kwangu. Nikarudi baada ya saa kama moja hivi nikasikia bibi akisema kwa sauti akisema waende wakamonyesha kwa nyumba mahali maharagwe iko. Na wakati nilifika hapa tukasunguka kwa nyumba,
tukakuta kuna mwili yoyote ya ile marehemu ambaye alikuwa amesema ameua, na yeye mwenyewe akapigwa simu tena akasema msitafute sana, mtu ambaye nimeua ako hapo kwa jiko, ako jikoni. Na wakati nilifungua jiko kwa nyumba ya jikoni, tukakuta kweli ni kweli amemuua na amelaswa hapo kwenye jiko. Nilipigiwa simu nikiwa huko Gishonjo, nikapigiwa simu nikaambiwa area yako imefanyika mambo ingine na ingine, huko kuna mtu ameua mtu. Sasa nikakimbia asubuhi, nikakuja na nikadhibitisha, nikaona ni kweli. Sasa ndio askari walikuja wakaangalia nini cha msivu Blokolinda. Huyu mwingine tunasaidia na yeye ndiye alipigiwa simu akakunja. Sasa na tukadhibitisha, tukaona hiyo mambo ni kweli, na hatukujua vile mambo ilifanyika. Siwezi sema, hata ninasikia kulikuwa na vurugu usiku wakapigana nini, lakini sikujua. Ker manyien mar Luo Odungi Randa wacho ni lekni maduong' en neno ni jodong Luo obedo e twech achiel kanomiyo sigande e kinde nyasi mar rwake dala bang' yiero mare. Randa okoni yiero mare nyota gi jodongo maonge weche siasa. George Bati miyo ler mathoth. Dala chiel bang' yiere ker mar ochiko mar piny Luo, nyasi mar rwako jaduong' Odungi Randa ne obagi e pare manitie Boya, Nyando e Kisumu County, kendo yuore gugai mar Azimio Raila Odinga kod jodolo. E kinde nyasi ni emane ker Randa omiyo wasigande kochakore sombe gwenge mag Nyando nyaka gi Maliera. Mokwongo tik ne wadhi gimachalo nasari kamiluongo ni Karanda chon kabisa ka watindo. Koro koa ng'ocha kuyepo makoro waneno skul. Koro ne wadhi skul wani iluongo ni Orongo emwadhiye. Koro kwa Orongo kuchopo higa 56 to wa Orongo. Koro watimo kape wadwaro skul. Koro na kanyo madhi gen Maliera ematime klas 8. Ker Randa kone kaluwore kod nok mar omenda ne ok onyal dhi nyime gi somo kendo nodok ma obedo japuonj. Koro aduogo abedo japuonj. Joma puonjo dongo, achiel kuomgi en Abong'o commissioner konyathi. Achiel kuomgi en Professor Keyo Wuor. Ging'eny, joma puonjo ng'eny. E kinde manodhi nyime kod tije mar puonj ema nomakore kod Jaramogi Oginga Odinga kendo donjore weche mag siasa. Koro ka gino bedo koro wachako wach mar siasa. Wajoin hand ko Oginga Odinga. Oginga Odinga nyewa wuotho nyaka tho. Gik watimo ko Oginga Odinga yo ng'eny kabisa kendo dongo. Nyithindo mwakonyo ng'eny, nyithindo mwamiyo tije ng'eny. Nyaka nyo Jaramogi otho owe koro wadong' life manyien wan gi Raila. Pod wadhi kode nyime. Randa koni bedo ne jasiasa ne omiyo kalo e sand, kata kamano sani koro donjo e tij luo kendo riwo ganda e lek mare maduong' ma en go. Nyocha an jasiasa matek. An jasiasa mote asedi nyaka detention. Wabedo gi Raila detention maduogo. Koro sani koro adonje tij luo. Adonje tij jodongo. Koro ganda luo omiya tich mar ker mar luo. Koro an ker mar 9. Jaramogi manwango bedo ker mar 1 e Kenya ka. Olero ni yiero mare nyotim maonge kod weche mag siasa ka jodongo giwegi ema nyo yiere ma omiye kom. To wakoro nyo nitie wach to jasiaya nyo unga mkono. Tieni Migori nyo dongo rachiel. Koro nya defeat gi kura. Koro kanya se defeat. Koro luo duto manyoti mono agino panel manyoti mo. Koro nyo yie na defeat koro ane ker. Josiasa poko donji wach mar ker. Kanya wan kucho piwali jodongo mobedo piny. Jodongo mobedo piny. Jodongo mwa Siaya, jodongo mwa Migori. Jaduong' Odungi Randa bende okwedo weche moko ni nyombulo lwar ni jaduong' machielo ma ok en e kinde mar yiero no. Adira nyoko yier. Owe wacho weche makelo pogruok. Adira en jaduong' mosetiyo kendo awacho ni an mana adwaro adira South Nyanza.
kane wan gi Jaramogi momiyo mwakete nyaka kamotiye owekelo weche mang'eny onge. Kaluwore kod pogruok e paro mosebedo kind jodongo ewi kom mar ker kowuok e telo mokalo, Randa okoni kom mar ker en mar juok piny ma ng'ato kowinjo bed ni chunje ka okwayo joka jaduong' Nyandiko ngadi mondo mi owuo kode. Nyandiko en rwath makwa kende, en e pinye owuon. Nyandiko ni e pinye owuon. Gima kwayo family ma Nyandiko ketho family mamare. Akwa mene maka Nyandiko gi nyithi Nyandiko obe kode piny. Randa kata kamano oyango ne oikore mar bedo piny kendo manyo kwe e kind jodongo duto makaluo. Jodongo luo kata mwaonge go office kata mwan go office mondo kel muono kel kwe thurwa ka. Wadwaro kwe mondo bedi mondo joluo bed gimoro achiel e piny ma wantieni, nikech gima wadwaro e piny pok wayudo. Kom mar ker en kom mar oganda kendo kom mar thik. Geno en ni jodong luo biro bedo piny kendo bedo jothik e kindgi ma ok girwako weche mag siasa e kom mar ker mar oganda luo. Ya kona mga jonga erokamano George Bate kuom lipod no dona somi utu ariyo ade kapo kadhi yo ya morgi Ramogi TV Migago lera Masara Singa mar West Kanyamkago bende nitiere ng'at mowacho ni niluongo ni Omosh Van Dem owacho ni oneno Migago ka entiere Muhoroni ko olero ni ng'anyo gidhi Friday gi Otada. Bende no kata Joshua kawuok Marindi Kanyada owacho ni Ruto bende na asla manadie kopenjo weche kaka chalo e pacho kae. Ramogi TV nyara mwalimu Mabusia Boda okoni Ramogi TV ler japicha sani piny tek makiyudo kata olemo ikogo lakini kuo to rach. Bende no kata Joshua wacho ni oneno Ramogi TV e yorno makare ka entiere gi mane Valin ka gineno godo chendni mar Migago. Wadhi e yo ma adundo nyakon mga jona to ka waduogo to pod wan kod weche mag tuke. Ka johera mar klab mar Chelsea kocha manyien Mauricio Pochettino osedonjo Yanga e klab no kobro chako tich odiochieng' ma kawuono. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar mataye chenro ni en Andutho Otieno kamoro mora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Dualo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gi tedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jai lieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, bera ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek Otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni